Ondiek madimedi. Ananya wacho ni owadwa ni is very right and mane gima nyocha temo press niya ndalo mane wan ka natemo wuotho kanyiso jowa manduku ne waromogo ka kakoro wadwa owinjo watemuru mondo wabed machiegni gi sirikal ok nikech wadwa dhi kweche sirikal to en mana nikech wambe kaka wamedo bedo oko decisions bedo made kaluwore gi instant situation kaka piny chalo sechego en mane manomiyo wacho ni wabed but sirikal to an kata sani pod atemo wacho ni jodala waparo ni wanie sirikal wane sirikal nikech kaka wayie winjore tiyo gi sirikal masani mana adwa ni mondo lwasi no med dhi nyime but problem wabedo godo ni sama ng'ato castigate Gachagua over weche mowacho gi ano ka support Gachagua and I believe ni onego walo structure madhi miyo wan kako ganda wabo wayudo power gi kakwan miwinjo wacho no nikech wan pok wayudo that state power to the meaning mar state power en ni distribute manage kendo ing'iyo ni resources bedo distributed in a full decision maker kidhi gi parliament gima duong' en ni wang'iya ni manifesto mag ji versus action plan magi because manifesto gi iyudo ni one time emibiro landi kata ng'ato biro wacho two term kaka giwache ni to reason momiyo ng'ano winjo mi two term ni be ok iwachi mana kaka ng'ama wacho one term be ok ochiw reason mar gimomiyo one term Gachagua dang' wayiene nogolo William Ruto nikech nogole nikech no en tribalist mano we can't accept nyaka nyiswa gimomiyo William Ruto nyaka bed one term to mini William Ruto ni nigi duty mondo miyo convince wa ni en gimomiyo winjo dhi two term en ang'o ka abductions gi omiyo no control ka de gin gi 10 point agenda gi ODM mondo mi gibed gi peace ma wan godo ni nyaka odhi evaluate nwania ni to 10 point agenda bende gibedo implemented emomiyo samora dhi awinjora gi jakom kama nyocho support Sifuna nikech freedom of expression en achiel kuom gigo eko ma ni kanyo to nego bende gi protect mar ng'at matin ma express himself to gi mar ng'at maduong' bende ma protect ma express himself nikech right is equal to everyone nyaka ng'at ma is the president but most importantly and adwa ng'iye in terms of kama jaduong' dukune kele niya leadership marwa onego wa focus ni to ere kako konyo kuma wa ae and mae momiyo kata ke iwacho na gonya wang'aya for example agonya wang'aya because niya devolution okel to king'iyo gik ma nya wang'aya nyiso wa ni timo Homabay to gin gik ma William Ruto ema timo gi budget mar national government king'iyo paya headquarter mane giwacho cha and everything iwinjo no ema kele the point ana Homabay ok danga bi Nairobi kana dwa ya William Ruto gi Gachagua to kayal gik makonyo go tadhiambo dala because after all nyaka talk to our village ka dispensaries jadundu for the past 1 week nyocha white place dispensaries mobed abandoned to magi kama services well this is part of national Homabay County is part of national Kenya just like Siaya is part of national Kenya Homabay Migori Kirinyaga is national what we about Gachagua ma we America ma is not even part of Kenya so I'm telling you niya nyaka wa focus ni to devolution samane wakele katiba mar Kenya bendo konyo nikech kane wase fail yudo national power to jakom through the mechanisms mane wamanyo nwabedo gi katiba mondo koro gol teko no Nairobi mondo kara kan tie problems Nairobi gi meswa Nairobi to wan gi gik man Siaya mwanya wacho ni winjo be ni gero kama wadwa ni wacho cha to kidhi Siaya to is problem kidhi Kisumo is problem like chuny boy mama Kisumo abala wanga gi nyang nyongo riembo jo ala tek Kisumo gigolo gi chuny kimo makat kumitero gi be onge to jogi bende ni family modenyo mowinjo chul fee insa me ketho kargi magi use wuoche gi use gazeti chuny town kai butu Kisumu boys ka igoge kumitere ng'ani nigi nyathi mowinjo chul fee mbadi bo wacho ni fee nyaka chul koro jogi gidhi chulo fee nang'o I'm telling you kara kidhi Migori is the same mess and mane mwapenjo at the county level wadwa nduku ni when we are getting leadership at the county level chalgi wabunge mwadwa penjo mistake gi Nairobi ka chalgi MCA ma Homabay molor ni ma ok nyal wacho anything maka nyaka dispensary madala gi obed abandoned ok ti kaka adita dispensary gi ni kwa boy ward girika ok ti
ndara onge minyalo ter go ng'ato hospital to MCA ok nyal penjo simply because gin jok manodhi choka nyaka the worst of bit jadung mundi ni nomination jomo bedo nominated mowinjo be ni balance ka nitiere inadequacy e jomo yier ni ok ginyal perform maber to ng'amo bedo be nominated owinjo be ni gidhi knowledge mondo ka ng'amo yier cha no yiere mana gi jopiny to ken gi the intellect maber manyalo konyo mondo balance the gap. To jomo bedo nominated temi cha kikele the worst maka not even say their name ok nyandiko kata nying political party mo nominate so anatemo wacho kaka elo ngera ja progress plus alliance ngin mano party mwatemo progress ili ja ODM nyaka koro wa balance nia wachiu spaces my manomia yo join UDA ok na join UDA for anything ana join UDA mondo wabelo opportunity mondo sama ODM duku gine nigo ka to wabende wan ka ndigi UDA to nikesa ni UDA ni because gidhi nywandore oriwore gi ODM kucho an pod path mar kelo demokrasia Nyanza ema pod an momiyo an gi PPA so that sama gisekelo nomination gi yiero ng'ama ok nyal to wanyalo chiwo thuolo kaka kod dhi timore Kasipul sani ibiro yudo samoro gidhi mess up gi nomination cha ma right candidate one what they support a right candidate in Kasipul kaka PPA because the essence and what the chungo kata what they support ka the right candidate to me gieta gi ODM ticket wabiro support a right candidate to ka giketo bogus candidate wabiro chungo candidate nikech jo Kasipul deserve a right candidate magine magiyiero koro gima kelo in summary overall and general as kako ganda nikech ka wawacho dho watini wawuoyo go ganda wa ok wa expect ninga ma translate jo wanyaka wakongo understand ya sama wawacho national cake ji nyaka koro walok gini from bedo national cake to wawache ni national resources nikech sama wacho cake jo waong'eyo ni kaka birthday cake en gima imuko sechego ticham itieko jidhe bizena no birthday cake modong ma ng'ato ting'o nyiso ni wasekawo resources ma Kenya waluonge ni national cake ma en gima iyako sechego wan ma igano to rum ma ok wang'i ni to ere sustainable level marwa emomiyo iwinjo ka wacho ni 12 billion dhi Homabay County Tia kaya katurumo tisia mwagik ma budget ma William Ruto mote mundiari yangu. That is what we are saying. Ngadi tos okasaka ni waka